puonjo maonge gima chulo. Nyamburko makwan gi okala 12 ndhi e boma ma Siaya ya pedha mar manyo geche ma ok luw chike mag apaya manotim kod duol ma ochung'ne ng'iyo kendo rito ngima oganda e piny NTSA. Apedha notim e apaya ma Siaya Luanda kod mano ma Busia Kisumu, kama ne nyamburko go noyudi kaonge kod rang'uka ireti kata speed governance kendo nomak gi kabende ok gitie yo makare. Meneja mar NTSA bade Manyanza Isaac Silali ogolo siem ne joriembo mondo mi oluw chike mag apaya mondo geng' masiche. Siro ne apedha ma kamano bende biro dhi nyime e apeyni mopogore opogore mar neno ne odwok piny masiche mag apaya mosebedo kamedore. Road safety onego bed responsibility mar ng'ato ka ng'ato. Waneno ka accidents ma medore e Kenya ka sani. Jodala wa tho mang'eny. Omiyo onego bed ni drivers wa maringe ndara ng'iyo ni safety mar abiria ni e lwetgi. Seche ma watimo sensitization ainani, wamedo mana encourage gi ni mondo gibed compliant. Gechewa onego bed roadworthy, wacheko tielo, wacheko speed governor, wacheko validity mar inspection, mage compliances ma wacheko. Watemo encourage jothurwa ni mondo drivers te okaw safety responsibilities e lwetgi, to kata mana abiria bende.